Weche mag ohala, riwruok mar jous buge e kaunti ma Siaya ywak ne piny owacho mondo migi thuolo mar chwalo buge e skunde kaka ne oriko gitimo chien kocha. Kotelne kod jalup jakom mar riwruogno Philemon Rajula, ohala margi osebedo kadok piny kendo kaluwore gi nengo mar ngima ma bende oridore negi. Dadwa na wacho ni wan gi challenge maduong' kaka booksellers nikech kane sirkal okawo buge gitero skunde to buge mang'eny nodong' kodwa nikech ne yudo kane wasewaro buge mang'eny publishers to sirkal bende all of a sudden okelo wach mar buge skul, koro buge kama ne wanyalo tere onge, koro buge gi nodiwo kodwa ka. Duoknwa ohand buge no mondo watim mondo koro ekonomi kaka ma Siaya mondo idh wandiki ji tich to wabende skunde gi wakony mondo sama kata pesa pod olewocha to wamigi buge mondo sirkal kokelo pesa to joko ochulwa to somo to dhi mbele.